moro mani wacho ni gender card en gimoro manotigo do ahinya. Iwacho ni ero en kama chal nade joma mine karka. Kweth Azimio ne ogolo ng'ama miyo bedo kaka jalup ogae margi mano Raila Odinga ne kanyo kod Martha Karua. E kinde ma wantiere sani winjo gima jatend piny Kenya osewacho. Oselero ni yiero mabiro kata yiero mabiro ka obora ne joma mine ka imiyo thuolo machal nade mondo mi bende oyier gi lemo mopogore pacho kae. Nyaka sani governors dwaro wuog e G7 magintie gijope kata G16 osekonero gijope kata G24 kama gintiero chal nade kod Cleophas erokamano. Ahero ga gima ji wache media lakini reality on the ground bet ga gima different. The same men mawuoyogo ma sani wacho two-third gender rule bokadho are the same ones who are also in that parliament that this rule gini noko kadho. En mana ni geno kikwa kete gini ni mon kende. To kahero wach man amiyo. We should not be given. Why are we being onego wayud gi merit marwa. Kaka koro amor kaneno nyathiwa ni. This lady here en mama makata ko migi moro awacho ni oromogo. Ok ni koro miwa kombe. Wanyalo run. We create space ma women gi men nyalo bet at one table magi discuss things magi share. Space no nyabero ni pod onge nyaka sana. Space no pod onge. Nikech kata kineno kaka oyier ambassadors go. Keep him ambassadors mo year. Most of the deputies emo mimon. Bas joma chuo emo miyo ambassadors position. To kahero ngato chunka wacho ni adwa wacho gimoro ka. Okahero ni kata kin leader iwacho ni koro ko yier governor madichuo deputy nyaka bed dhako. Inyalo yier governor mama to deputy ne bet mama. It is not about giving you position. Kata president, wangi president. Women have been presidents, don't they? Gise rule maber. Kate odu, iwacho ni od minu, okwacho ni od wuonu. Women have been there. Can we empower a woman to become a president? Raila Amolo Odinga angeno hero mon. That's why he gave Martha Karua. He gave Martha Karua to show that women can. But I want us to move a further step and say one word, that women can be leaders, and let's give them the equal space. Mondo giwe space margi. Mondo women go boyud leadership position. Kwa chake parties. Awoyo kaka jasiasa. Kwa chako from the parties. It is good to talk here. Lakini parties election culture. Grassroots elections. Leaders margi. Does it reflect two-third gender? Erokamano Adina gai. Wach ni en wach moro